En Musa ahinya ne gimotimore Joro Girls kendo ne lalo nyako matin miluongo ni Brenda Akinyi. To ka gimoro osetimore machalo kaka tho, to weche wuok mang'eny kendo koro seyo wuok ka gima skul ok okawo okang' makare. To kiwinjo kata mana e report ma owuok kuom jok motimo postmortem, wacho ni condition mane nyathino nitiere no en condition ma kawa short time to manifest itself. Ana dala kocha kuma malaria ng'eny. Malaria inyalo we ni sama oketi pinyno endo nie mochakore to kar gini sebedo kata mar juma achiel. Nyithindo mantie skul no onge gi capacity mar fwenyo ni nyathi tuo. To thoth nyithindo bende ka tuo to report ok ichiw e wang' sa. Sikunde mang'eny bende onge gi gimiluongo ni health facility e iye kanyo. Sikul en a big community. Iyudo ka sikul kaka samoro Njoro ok ang'e ni en gi population marom nade. To sikul ne man gi population marom kata mana 2,000 students. Ka nyithindo nitie 2,000 e skul, mano population madwa maromo a sub location. Onego bed ni that school nitiere gimoro gi health center kata dispensary mantiere ng'at manyalo assess a condition mawach ni maendi to koro waras go hospital. To koro kogino warelai kuom japuonj ma japuonj ok nindo e dormitory gi nyathino nindo gi nyithindo wetege e dormitory. Kato kogdhi e class to idwaro ni mondo chiw. Nyithindo mang'eny bende timid, ok onyal wacho ni awinjo marach koro adwa ni mondo odhi hospital. Samoro odhi e duty teacher to giriedo kanyo endo en condition ma ne pok obedo access ni en gima dwaro emergency. Koro report no endo ka chopo ka duty teacher to yudo ka condition osedhi marach. Taparo ni gimotimore ni ka gimoro timore ka nyathi tuo to mokwongo ka en nyathi manie boarding nitiere house mistress ema ikuongo imiyo report. House mistress kata matron yudo wach gi nyathi nitero report ne ka duty teacher. Ka school nitiere gi a health unit kaka most national schools to nitiere gi dispensary. Titere dispensary nitiere school nurse. School nurse ema biro accompany nyathini to hospital. Kata ka parent pok obedo accompany to hospital kose assess bong'eyo kaka chal mare katiyo kod tuo ma seche moko tuoe. To ka dipo ni en nyathi mo complain ni en wich bar, tiyudo ka skunde mang'eny chiwo mana painkillers. Nikech kuom ranyisi kata japuonjre ni iwacho ni skul nomiye mana yath mano mar brufen. Yes. Koro kosemiye painkiller tinyise ni mondo odhi adhiya class. Koro kose dhi e class tema koro gimotimore ni koro timore.